mar Dan. Okange specifically nen Dan mane nikech wan gi dans mang'eny Nyamlori. But gima dwa nyisi ni ka in johala ma Nyamlori, in Dan, follow up koda immediately after this and the committee na on the ground mondo wang'e nto in gi stall kanye kata osemi stall kanye nikech nitiere jok moko ma bende loso, moko bende oro ni CM messages to kwa verify to wayudo ni gin jok mwasemiyo stall. Mar ariyo, on the same note, I'm sorry, nitiere Nyamlori, nitiere jok mantie nigi ute kaka minyalo wach namba gi no, to nyocho okous kanyo, nyocho nitie ng'amo rent odno mema uso kanyo. Priority mokwongo abro miyo ng'ama nyocho nigi mwandu ma nyoche uso, because ng'ane ma kodar ji to onge kuma dhi dhiye gi mwandu nego. To ng'ama nyoche choko rent, mano can be second priority. Priority mokwongo en ng'ama nyoche uso kanyono. So Dan ng'iri, ka in ng'ama nyoche ka odino nyoche choke rent, mano wanyalo loso bang'e, but priority abro miyo ng'ama nyoche uso kanyono. An gi challenge ainano e Nyamlori nikech joma go sime mang'eny, joma biro mang'eny, iyudo ng'ato dak Mombasa